yo makare kata kamano ageni welo man gi studio koni be ni gi paro mopogore opogore nitie gima biro kar ka akeni en gima inyalo gole pachwa inyalo med sike yo machal nade jotend migepe ma ochopo kar ka winjo kanyo ka seyo ntiere iwacho ni jatend migao ken jatend migao muchuno weche mag tudruok okin jatend migao ne jogo mowuok Murang'a okin jatend migao mawuok ne jo Coast kata jogo mawuok adwath nam chumbi Michael Ogola jotend migepe mantiere sani nitie moko mawacho rogole gwengewa Badi Suba South ne kanyo jaod bura ma Ugunja neno kanyo pia wanda intiere karka e kijotelo mamoko mabende wuok regions mamoko mondo gitine jopiny okete yo machala ni ma ng'ato intiere karka ok wane ka gima dhi miyo jotelo pressure mag gideliver ne dot magiwuoke to giweyo tich monego makgi ne jopiny mangima kata jopiny Kenya. Rokamano Cleophas. Iparo ka ne pressure on medore ne jatend piny ne ker moriembo jotend migepe te. Ananeno ka ne en gi problem ariyo. Ne ntiere political problem to gi governance problem. Chandruok mar siasa nomake gi koni to gi mar telo make gi koni. Siasa, jo siasa goye koni gi koni onge kabonge en gi kwe. E telo jopiny te ywak ni telo rach. Gimotimore e migao moyier sani, jotend migepe moyier sani en ni gidil gi political problems. Gima duong' ma jatend piny otilga ahinya en political problems. Ni ere gima ka mulo to jopiny siasa nyalo dok e piny, liet ma siasa nyalo dok e piny matin. Koro kidhi Mount Kenya tiwene gi mana ministers 7 mondo ikwe chuonji kanyo Mary rwako negi Kindiki kamano. Kibiro Nyanza miwa ji 2 ero Mheshimiwa Wandayi gi Mheshimiwa Badi odonje cabinet. Coast kamano, Western kamano. Jogi ok nyal bede positions gi ni mondo mor jok ma kuma gi ae. Nikech ka gidhi gigore piny to piny mangima dhi chako ywak. To ok wanyal wuok. For example, kopo ni Mheshimiwa Badi ogore piny e ministry mar omenda. Ok joluo nyal wuok ni ma ng'ato ok nyal gole. Koketho gino to jopiny chako wuoga kendo ni gino nyaka koro wuoga. Governance issue ok apar ka jatend piny nochike ite. Nikech gima ne chando jopiny ahinya en telo rach. Chieng' moro Moses Kuria kana jopiny ywak ni bech mafuta dhi malo. Nokono jokanya ne ng'ama winjo ko mafuta ni malo ahinya. Ochimb kisimane to ne en minister. Nok jatend piny oriembe. Nikech sacha ne nitiere siasa ni ne en gi pact moro gi jo Mount Kenya moko nya riembe. Ka ne jopiny koro meeting bechopo tung, nochuno nyaka no dhi dala. Kendo ng'ama ne nyalo geng'e ne onge. Every person moyier e ministry nyaka ng'e ni jo Kenya ong'iyo gi gangolo maler kabisa. Kikawo ministry mar energy, in Mheshimiwa Opiyo Wandayi, wan gi problem gi bech stima, wan gi problem gi bech mafuta kiolo e mtoka, wan gi problem e stima mokete ute ji. Bi nyalo fix gigo, bi nyalo duoko bech mafuta chien. Wang'eyo ni nomednwa bill tax e mafuta ma bech mafuta dhi malo from 8 to 16%. Odhi time ang'o? Wang'eyo ni road maintenance levy nomul. Odhi time ang'o? Bodhi duoko gi chaka mane ene chon. Ka ok otimo gigo to jopiny dhi mana wuok kode tung mosuo. Jo siaya kuma wuok kata jo Kanyanam ok nyal chung ni Opiyo Wandayi marwa ok nyal gole. Koro ok apar ka telo mag dhi chung ne en mana mar satisfying kuonde mag yae. En ni jopiny ni kod geno ma ka ok ginyal chope geno go tidhi golgi. Mana kaka wadwa Mbuta wacho, waziri mar tudruok e weche mag mbui gi machon, Mheshimiwa Walo, kane pogo mchele do kaluo kuchocho to jaker ni e piny Amerika manyo development kone gi koni. Gimomiyo ne upogo mchele en oparo no deal gi political issue. Ni joluo ok nie sirikand ni wadwa ni mondo giyie ni sirikal ni ber. Koro kamiwinjo ni kech ni oulo mol ka tatero mchele pogo gi mondo gimon ni sirikal tiyo negi. They were not serving purposes manomiyo yier gi e offices. Kendo omiyo ka ne koro igolo ji nyaka no dhi adhi. It is the same thing madhi timore ne jomo yier sani ka ok gichiko itgi maber. Kendo mana kaka koni governance issue I'm not convinced no deal godo. Political issue to deal go kabisa. Emo mako. Deal go kabisa. Brian Olang.